Nyakora mugajwang dakika en 24 tok sadeka marokinyi kamora mora ma intiero kinyi makawuono akauthulo machielo marwa kikendo e twak marwa marariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama wagoyo mbaka wi gigo mamulo ngima oganda mbaka mathothne wachwalo nyaka e kor gweng kamora mora ma intiere mar mondo mi in kaka japiny in bende ichwalnwa duondi inyiswa ni kotudore kod mbaka ma wagoyo e studio ka into inene e yo machalo nade okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod osuru obembo jopiny ma en kaluore kod kwan mar osuru mopogore opogore manyaka sani sirikal ma pacho kae osemedo kata atamalo mag osuru mijuogo jopiny mosemedi gino mamiyo jogo maponono yudo sara dwe ka dwe kochopo miso dwe to gidok dala kod omenda matin moloyo omenda manyine gidok godo e kinde mokalo chien mane momiyo kinyi makawuono kamora mora mitudri kodwa nyakoro mugajwang wang'e ni ma en mbaka mamulo oganda duto ma jo Kenya iwacho ni nyaka sani nitiere omenda kata nitiere usuru mamoko ibiro medi kata ibiro kali mar mondo mi omed juogo jopiny usuru makamano manen kotudore kod paro mabende sirikal mar William Ruto nitiere godo mar neno ni gichoko omenda maderom bilion 650 magigeto mar mondo mi gichok mano e dwe e higa ka higa kaponono ni chik makamano okali chik makamano iluongo ni medium term revenue strategy mano mar hikomenda mar 2024-25 kod hikomenda mar 2026-27 nitiere usuru mopogore opogore ma chik makamae dwaro ni omedi mano moriwo nyaka medo kwan usuru mijuogo e mwandu ma jopiny anyiew mano kuwuok e atamala 16 nyaka atamala 18 mano kaluore koda kaka nengo kata kaka pinje mantiere e riwruog pinje mag Afrika ma ugwe osebedo ka juogo usuru magie mwandu magi duto biro bedo ka hinyo jo Kenya e yo machalo nade mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jalony e weche mag uchumi kaachiel kod jalony e weche mag usuru mar mondo mi wago mbaka ni kabe sirikal omedo kwan usuru mijuogo jopiny bende mano nyalo konyo e chiero uchumi mapacho ka kosen mana hinyo jopiny to jopiny ok bineno ber mora mora okinyi makawuono e studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod Eric Odera en jalony e weche mag usuru machiegni ahinya Eric Odera e studio marwa okinyi makawuono chiwo nade Achio ber Joyce erokamano kendo amoso jopiny ni oyawre uru oyawre ahinya mana kaka iseneno nyakwara Mugajwang mane wendo mabende antiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka e county ma Kisumu abro bedo kod jalony e weche mag uchumi mano CPA Molen Achayo machiegni ahinya Molen e studio marwa ma Kisumu kono kinyi makawuono kendo machiegni e twak ichiew nade okinyi makawuono Molen achiew maber Sharon machiegni ahinya mak mana ni kawuono itwak kod Joyce Oduoro kinyi makawuono twak maro kinyi makawuono nyakora Mugajwang in bende kamora mora ma itudori kodwa kinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwelonwa penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuok ma en 3-6-00 Facebook acha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV Twitter kata X bende ibiro yudo wa Ramogi TV ka bende YouTube wantere live Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma ibiro yuda Joyce Oduor Twitter handle kata X account mara ibiro yuda @JoyceOduor_. Kapok wachaka yanga twak maro adwa ni wane amoko kuom usuru manyaka sani wang'e ni tend William Ruto nyaka sani oketo mano omenda ma ijuogo jopiny mano omenda mar udi mas nyaka sani ijuogo ng'ata matie pacho kae ing'ado atamalo 1.5 mar omenda makamano wantiere kod omenda mano miluongo kanyo mar pay as you earn mabende ijuogo jopiny wantiere kanyo kod NSSF kaachiel kod NHIF manyaka sani nosemed kwan atamalo mag omenda ming'ado e payslip mar jopiny nyaka sani kaluore kod gino minene wang' jowi mari kanyo mano payslip ma kaka sani chalo kaluore kod osara mopogore opogore maponono jo Kenya mondik e tich yudo dwe ka dwe mano payslip ma tok koseng'ado omenda wantiere kanyo kod omenda mar ot wantiere kanyo kod pay wantiere kanyo kod omenda no mabendi wacho kanyo ni NSSF kaachiel kod NHIF wang'eyo ni NSSF nomedo kowuok e shillings 200 nyaka 2,000 dwe ka dwe NHIF bende dwa medi mar mondo mi ong'ad atamalo 2.75
Nyaka sani kwang'iyo kanyo jogo mayudo osara mar 50,000 dwe ka dwe. Kwang'iyo omenda mane ng'ado chon ne en gimoro 8,459. Pesa ma ing'ado sani mano tok kosemed omenda mar ot ming'ado kanyo, pei momedi, NSSF gi NHIF ming'ado. Nyaka sani koro jogo miyudo shillings 50,000 ibiro bed king'ado 10,264 ewi osara mari mar 5,000. Jogo mayudo 100,000 dwe ka dwe bende osebed king'ado gi chon 23,959. Sani koro pesa manyien ming'ado gi mano tok usuru momedi mano mar ot kaachiel kod medruok NSSF kod NHIF biro bedo 27,389. Wantiere kanyo kod osara mopogore opogore. Jogo mayudo osara mar 200,000 bende nitiere kanyo medruok. Sani koro omenda ming'ado gi en 61,639. Joma yudo osara 350,000 dwe ka dwe sani koro ing'ado gi 113,000 gi 14. Jogo mayudo omenda madirom 500,000 mano mar dwe ka dwe nyaka sani koro pesa ma ing'ado gi manyien mago tok medruok e usuru moketi mar NSSF gi NHIF gi omenda mar ot kata house levy ing'ado gi 164,389. Jogo mayudo omenda madirom 800,000 dwe ka dwe chon ning'ado gi 233,959. Sani koro ing'ado gi 276,106. Kwang'iyo kanyo en medruok maduong' ahinya mabende ang'eyo ni Eric kaachiel kod Molen ma tudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu nyalo wacho ni en gino mahinyo jopiny ahinya kata hinyo jogo matiyo, jogo mondik tich, jogo mawacho ni ichulo gi dwe ka dwe. Kaluwore ni omenda makamago ka ong'ade osara to kelo pek maduong' ahinya e pacho ka. Kwachaka yanga twak mar okinyi makawuono, Eric achak kodi king'iyo kata graphics mabende waketo kanyo, inyalo wachang'o sirikal ma piny Kenya kae okonyo japiny kosepono no medo mana hinyo japiny kaluwore kod kwan usuru mabende nyaka sani ng'ado maduong' matamra gi nono. Okay, erokamano kendo pacha en ni weche mag osuru mokwongo owinjo wawachne jopiny gimomiyo sirikal ng'ado osuru. Yo kende ma sirikal yudogo pesa ma gigologo gimiluongo ni goods and services ne jopiny en yor wach mar osuru. Kam japiny osewinjo wachno maber, then penjo mar ariyo en ni to ang'o momiyo jopiny ywak e weche mag osuru ni? Nitiere gimiluongo ni tax system. Tax system en yore ma sirikal keto mondo gichokgo osuru. To tax system ni nitiere gik ma nitiere chike maluwe, nitiere riekni moko monosene mane mawinjo bedi ni kelo tax system ni miyo kelo kwe, kelo yot e choke kendo kelo yot e tiyo kode. Nitiere ng'at moro miluongo ni Adam Smith mane owuoyo about canons and principles of taxation in the 17th century. To gik mane owacho ni tax system should be equitable, should be fair, should be able to distribute income kata taxes mokawgo ne jopiny. To nyaka sani mana kaka iwacho ni tax system should be equitable. Mapacho kae bende ni equitable makare kose ohinyo jopiny. In kaka jalony e weche mag usuru. Wabiro chopo kanyo. Gima luwore en ni piny ka piny nigi yore ne mochokogo osuru. Kaka jo Kenya time ok nyal bedo ni kaka jo Uganda time. Kaka jo Uganda time bende ok nyal timore US kata UK. Piny ka piny nigi yore ne. Gimomiyo ji ywak sani ahinya e weche mag osuru en nikech usuru nigi direct negative impact gima iluongo ni pesa kata income mar ng'ato, nikech odwoke piny. Kata obed mana company, tax en an expense, odwoko piny. Sama pesa ni osedok piny no ting'e ni nweng'o ni ma odok piny, koro ok inyal invest, ok inyal save, ok inyal dhi mbele gi timo minitimo ka. Yore nitiere mang'eny ma sirikal nyalo bedogo ni kawogo pesa no mokelo hinyruok. To gima osekelo koro weche ng'eny sani en nikech omedore. Ok ni osuru okel manyien, nitiere momedre. Nitiere mobiro manyien kaka mar ute miluongo ni housing ni. To moko go to medore. Koro gimomiyo medore en nikech sirikal nigi chenro ne magiketo
magidwaro ni mondo gi achieve within a specified time periods. Emomiyo gidwa ni gimed pesa. To gima ok gi understand en ni to owinjo mede nang'o? Owinjo mede e rate ma hinyo ji koso owinjo mede e yo moro ma progressive. To in kaka jalony weche mag chumi, adwa ni mak mana parono gi kanyo. Rate mar medo osuru. Onego bed ni mede yo machalo nade ma ok hiny japiny, mana kaka iwacho ni piny ka piny nitiere kod yore mage mag choko osuru. Kalore ni osuru ema ponono sirikal tiyo godo e tayo chenro mage ma pile pile. We arwaka ne Molen ka nitiere county ma Kisumu e twak okinyi ma kawuono. Molen, ageno ni nyaka sani luwo twak e yo makare kendi neno kaka waketo kanyo pogruok mar omenda mani ng'ado jogo mani ng'ado chon kaachiel kod mano ming'ado sani ka luwore kod medruok e kwan mar osuru ma bende ichoko e pacho kae. Korka korin kaka jalony weche mag uchumi e pacho kae, nyaka sani nyalo wacho ni usuru ma nyaka sani gi koro omedi michoko e pacho kae. Bende en yo makare ma sirikal onego bed ni tiyo godo e chiero kata jiwo uchumi ma pacho ka. Molen. Erokamano Joyce, abro duoki kokalo kuom yore ariyo. Mana kaka nyadwa osewacho ni piny ka piny ni kod yore gi mag gichoko godo osuru. To waporane kaka ichoko PAYE e piny mar Kenya kipime kod pinje moko motenore kod Kenya kaka mago ma ni East Africa. Kuom ranyisi, PAYE michoko e piny mar Rwanda en atamalo mogik en 30. Jogo machoko PAYE mang'eny mogik gin piny mar Uganda machoke mogik atamalo 40. Koro kwa pimore kod jogo mane East Africa tiyudo ka Kenya gi Ethiopia gi Uganda ema nigi PAYE man malo gie sani. An aparo ni medo osuru to onego sirikal omedi, to onego sirikal opim ni to wamede nang'o. King'iyo medruok manyo bedo e komenda mar 2023-24 to gidwa medo osuru mang'eny dichiel. Koro an kakipacha to naneno ni onego wamedgi ndiyo to wang'iyane ni mage mwanyalo medo. Nikech kiwacho ni tax system onego bed equitable, to sani ja-Kenya matiyo ywak ni gine makoro oketgi gi osuru mang'eny moloyo jogo maloko kata matimo gik moko mamokogo. Koro king'iye from that angle tineno ni tax system no ok en equitable because otemo hinyo ja-Kenya matiyo kipime kod ja-Kenya mokti. Ilero kanyo makare nye kendo neno ka Eric Odera ndeko wiye kwa ntiere kode studio ka. Eric ilero kanyo ni rate kotudore kod rate mar usuru monego bedni ponono sirikal onego bedni medo. Onego bedni imede e rate progressively e yo machalo nade mondo kik obemb japiny, kik ohin japiny. Gimomiyo wawacho ni sirikal ok owinjo bedni concentrate on the rate and at abrupt instant. Nikech ing'eni kigolo a rate from let's say 20% titere 30%, then there is an increase of 10% at once. Mano is a lot of impact nikech the impact of that ineno ka koro jok mane ing'ado selling 60,000 sani koro ing'ado selling 100,000. So the impact is so big. Koro rate, even though kaka kineno gikelo VAT, there is a proposal to increase VAT from 16 to 18. Yeah. Ingegi momi countries, for instance, they want to harmonize. Mago pinje mag East Africa community. Pinje mag East Africa. Well, the difference biro a components mag that cost. Nikech component nyalo bedo ni gin gi Uganda nigi 18%, to the other component machalo kaka production cost gi to ni piny. Koro you cannot abruptly increase the rate mar VAT to harmonize, to make it 18. Your whole intention is to harmonize. Well, the other factors are at what rate in Pinjego. Mano number one. Number two, again, if you look at the Kenya shilling against the Uganda shilling, again, they are not at par. So you cannot abruptly increase a rate in Kenya. You want to make it at par. Rate in another country. That's why I said in here, country ka country, nigi rate ne more increase go tax. But let me come, there is a point many itemo wacho ne,
does it make sense or does it achieve the result? Increasing all these things. Nitiere ng'ato ilongo ni Arthur Laffer, an economist moro mane timo a lot of research in the United States in the 1970s. Now, nobiro gi gimilongo ni the Laffer curve. The Laffer curve wacho ni ki increase tax rates with a view of generating government revenue, then bro chopo kama koro okinyal increase that revenue itself. Nikech tax kaka no wachocha in a direct reduction, a direct deduction from somebody's income kata company. It is an expense. Koro chopo kama koro jopiny de wacho ni gini de ng'eny. Koro the motivation to work biro lal. Sama okidhi tich no ingeni pesa ma koro no winjo chuli cha ok dhi bedo. Pesa monego be ni ngado cha bi koro. Koro pesa mi ngado ni koro onge. So the very intention mar increasing the tax is beaten. So there are a lot of other things which should be taken in consideration kopo ni gidwaro increase the tax. One, they should look at all the factors that affect that particular cost. Number two, they should also know the jokma chulo. For instance, one of the issues, one of the challenges affect tax systems in developing economies such as Kenya, and majority of taxpayers, majority of taxpayers is not the major population. Tot jogo ma chulo usuru. Okgin the majority in the population, if you look at the entire population. I'll give you an example. Kenya, for instance, one population of 50 million. Okay? Now, data mar World Bank, watching out of the 50 million, 15 million mostly are the people in formal employment and they are in the urban centers, mostly. Even some of the people in urban centers, some are in informal settlements, some are in informal employment, like your Gikomba, your Mantire, SMEs, and all that. For you to tax those people is very hard. First, unge data. Idwa yudoge kanye. Number one. So, jokma iyudoka chulo usuru gin jok matin. To jok matin gi emo mednegi usuru. To kiwacho ni gin jo matin be, wanyalo wacho ni thothne gin jogo matiyo, jogo ma monde, to gin jo matin. Gino bende ma dwa chwala e penjo machielo mabe wa chwal ne Molin, mar mondo mien bende kikwa weyo ketwa kainya. Molin nyaka sani kiwinjo kaka Eric loso kwantiere kode e county ma Nairobi kae. Wacho ni nyaka sani jogo ma ijuogo, ponono gin jogo matin, to gin mana jogo matiyo. Maponono ijuogo gi nikech kinde ka kinde ma itiyo ki ichulio sara kokale bengi to nyaka ichiw RuuPiny mari mane momiyo ponono joma itiyo ema ijuogo. Mano bende ma kela penjo ni nyaka sani be wanyalo wacho ni yore ma ichoko godi usuru e pacho kae kata tax system mar Kenya bende en fair kata en balanced kalure ni jogo matiyo ema winjo lita ahinya to jogo ma ok ti kata jogo ma ok ndiki kata jogo mantiere business ginto owegi oko. Bende tax system wa en balanced. Joyce kaduoki anyalo wacho ni gi kaka en sani okwan gi tax system ma balanced. Nikech sirikal osetemo keto maino mare e choko ushuru kowuok kuom jogo matiyo kata jogo ma ginyalo yudo yo machiegni. Midendo gi dho ngere ni jok manie formal setups or formal employment. To ji mang'eny kwana tamalo mag jo Kenya mang'eny onge tich ma formal, koro gin okinegi chulo ushuru to gichulo mana ushuru e yor osuru ma ichoko kuomgi mar VAT. To mar income tax ni tibo yudo ni ng'ato oloko ohala kendo yudo pesa to en pok nogolo income tax nyaka ne ochak loko ohande no. Koro ka ng'iye kuom angle makete godo no tabro wacho ni system mango mar choko usuru e Kenya ok en fair. But we wami sirikal apart on the back nikech aneno ka gin gi chenro moro mar rwako ji mang'eny e ofuku mar choko usuru miluongo gi dho ngere ni bringing so many in the tax bracket. Kiwacho ni gintiere kod chenro maber mar keto joma thoth mar mondo mi ochul usuru mari. En chenro mane minyalo ti godo mar mondo mi kik obem mana jomoko to jomoko to winjo wega? Kuom ranyisi Joyce sani sirikal nigi gimiluongo ni e-teams
ma en yo ma nyasani iketo godo indiko godo jogo duto maloko ohala e piny mar Kenya mondo gibedie e kompyuta minyalo yudgi kendo inenogi ni gin kanye to giloko nang'o. Mar ariyo waneno kata ni nyocha gindiko dhano 1460 ma ibiro tii godo e yor mar bedo gi kelo gimiluongo ni intelligence information ne KRA. Ok ang'eyo kamano biro kelo nyayo lemo moro e yor choko ushuru e Kenya, but gimachiel maneno ka biro bedo maber ahinya en gimiluongo ni e-teams no, ka onyalo bedo welcome gi ji mang'eny mondo ane ni to ka wasekelo jok ma loko ohala gi e tax bracket, then machielo watimo nang'o mondo wane ni gichulo ushuru e yo makare. But chandruok ma wan godo kendo en ni ibro yudo ni kata mana keto gi e-teams no en gimoro achiel to mondo mi gichak chulo ushuru, nikech ka in e-teams ok nyis ni ibro chulo ushuru. Inyalo donjo e-teams but pod ibro bedo gi yore moko mag pondo e iye ka ma kitimo gimiluongo ni self assessment to kichiwo adieri mar gik ohala ni kaka iloko. Koro aparo ni sirikal onego tim investment e yor bedo gi intelligence information mar ng'eyo ni to jok maloko ohala gi turnover gi madieri en ang'o, nikech ibo yudo ni johala mang'eny ok chiw turnover madieri kendo gihepo chulo ushuru. In short, watiyo gi dongere ni gi avoid kata gi evade tax. Ilero kanyo makare ahinya. Eric, korka kori, ere kaka inyalo ket system marwa mar usuru mar mondo mi obed balance, nikech adiera kwang'iyo kata thothne king'iyo usuru ing'iyo mana jogo matiyo, kata kaka sani graphics mwaloso go jogo ma yudo sara mar 50,000 nyaka gimoro kata 1,000,000 bende mano wach kanyo ni mago e joma ijuoga ahinya. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto kinde manoloso nowacho ni jogo ma ichulo omenda mang'eny bende ibiro juog mang'eny mar mondo mi ponono gi bugo manitiere diere kanyo mar pogruok e kind jogo ma yuto gi ni piny kod jogo ma yuto gi ni malo. Iluongo ni implementing a progressive tax policy ma miyo jok michulo mayudo mshahara mang'eny ikaw kuom gi tax mang'eny, to jok mayudo mshahara matin ikaw kuom gi tax matin. Okay, but we aduoka ne penjo mitemo penjo. Number one, gima owinjo sirikal owinjo bed ni timo, in my view, ok owinjo bed ni gi increase the tax rates, nikech according to the realities in the economy as it is today, nitiere gik mang'eny ma jopiny ok nyal afford. Jopiny are already burdened in so many other ways. Koro gima ne ginyalo timo, in my view, is not to increase the rate. Rather, they would expand the tax base. And expansion of the tax base, well, they are trying, nitiere gik magitimo, for instance, gik magilungo mikelo machalo e-teams go, to capture the non-compliant VAT, VAT register, especially a VAT. To get this intelligence makoro gikelo jok makoro gitemoro to capture a lot of information and give them. There are more. There are several ways maginyalo timo kata in target maginyalo raise go more excise duty. Excise duty ngeni mostly en gima target gik mamiyo ji mor, gik machalo kaka jok mamadho ndawa, jok mamadho kong'o, gik luxuries mago ginyalo expand, because ing'eyo excise duty is more inelastic. Ntie gimiluongo ni elasticity when it come to taxation. Tiende ni kati medi to ok lich negi, ginyalo mna pod gibiro mna tiyo kode. Yeah, mago to are not an issue. Nikech kata kiwacho nitiere math moko nitiere nyaka ndawa ma kinde ka kinde osemed usuru mar to pok winjo ng'ata kong'ur. Jandawa pod biro madho ndawa. The same thing kata gi jokong'o. Mago and again mago are not necessities, mago are luxuries. So if you target those ones, there will be no problem. Problem these people are targeting the necessities. Majo piny tiyogo daily, titiyo kodgi nyaka jok ma are tiyo kodgi to survive. That's where the problem is. To do it this way is not very much wise in my view. Rather, neginyalo timo gi yore moko mag targeting other means machalo kaka look at excise duty, look at jokmar not complying, like there are other issue moko. If they were to involve me, I would tell them. Anyalo mna mi mawie matinto ji mang'eny mantiere property, real estate,
Property taxes. Property tax is one thing which is not well developed in Kenya. And in my view, kaka setimo, my research na, I don't know, compliance is about 40 to 60%. Mano is one thing. Marijo machulo usuru. Yes. The amount collected is between 40 to 60. Yeah. Koro, they can still work on that. Mano will not even affect people directly. But now, there are a lot of other challenges. There are a lot of challenges within the tax systems. The challenges affect Kenya kende. They affect all developing economies. Now the difference, how do you implement, or how do you want to solve those your challenges? And I said, there is no instant coffee solutions to this. You know, we cannot have ambitious programs to be implemented within a or a short period of time simply because we want to achieve certain political or economic goals. No, we can spread them. We can progressively. Okay. Programs wanyalo bedogo manyalo gero pinye to kata koponi wadwa ni mondo programs go watigi go osuru to osuru no ok wanyal choke dichiel wanyalo spread inyalo chore kuom thuolo malach wanyalo chore mondo higani watimma adwa comment on the first point mani wacho ni introduce gimiluongo ni medium term tax strategy ma 2024 to 2027 inano kakoro gitemo they are targeting, for instance, VAT. To VAT, they are targeting in two ways. They target any increase the rate, mano number one. Number two, they target any expand. Increasing the rate na se wachonia is not wise nikech okinyali increase mar Kenya ka ni mondo chalregi ma Uganda when the production costs in Uganda is different from the production cost in Kenya. Number one. Number two, okinyali increase nikech the exchange rate in Kenya shilling against the dollar and the Ugandan shilling are different. Koro there's those imperfections, market imperfections. Mok nyal miyo watim gimoro nikech jo Uganda timo. Number one. Number two, nitire gik mage wacho ni gidhi keto VAT kata e weche mag schools kama ndiere swimming pool, you know, gik machalo kamago. Again, number one, there will be public participation for this from the stakeholders. Mantimogigo, but okane kamano en gima wise nikech VAT is supposed to be a consumption tax, you know. Koro okunjo obedni wa target investments as such. Yeah. Nitire kendo gik mage wacho on excess duties on motor vehicle and things like that. In my view, they discourage a lot of jokma trade in those particular items. Nyalo juango gi mar mondo mi pono gi manyi yore moko mag loko mo nikech wantiere kanyo kod omenda mabende ibiro bed kijuogo mano kaluore koda medium term revenue strategy kata chenro mabende sirikal nitiere godo mar choko omenda mano kochakore higa mar kikomenda mar 2024 nyaka 2027 jogo matiyo e jogo ma kata gin jopur ma supply obed chaka obed tong kachiel koda gik mamoko mag puodho inyanya to mago ma itero kate kembe gin beno nego be ni jugo gi atamala abich mar gigo magitero kanyo weduka ne moli network okinyi makawuono ka entiere county ma Kisumu konde moli na korka korin kaka jalonye weche mag uchumi bende ma yo makare ma sirikal onego be ni tiyo godo mar chiero uchumi ma pacho kae mano medo kwan usuru ma ichoke pacho kae nikech nyaka sani mana kaka wasewacho VAT idwa medi kuwuok atamala 16 nyaka 18 wantiere kanyo koda usuru midwa juoga jopur mago obeda tong obed kanyo mar chak kachiel kod gik mamoko mabende gintiere gode puothe kachiel koda omenda mabende wacho kanyo ni mar atamalo 30 mabende ibiro bed kanyo mano mar landlords kata weg uti gibiro bedo ka gichulo atamalo 30 mano mar rental income mano wanyalo wacho kanyo ni mano mar rental income mano katoka negi koso chopo target margi mano mar bilion 27 mano higa mokalo bende paro ni magi yore makare maga chiero godo uchumi to in kaka jalony mag uchumi sirikal onego be ni timango hie Joyce erokamano aparo ni gima nyaka wang'e kaka japiny kata sirikal onego ng'e ni
yor magiketo mar choko osuru nyaka wuogi par thoro magin godo miluongo ni the big four agenda ka wache gi dho ngere. Kuom ranyisi ker mar piny Kenya Migosi William Ruto oseketo mbi mare e yore mag kelo chiemo e piny Kenya mondo ji kik bed kech. To ka idwa kelo osuru moro midwa medo ne gik moko miloso mag chiemo kaka chak, tong', to akia ni mano to koro wuoyo nade, ere kaka okonyo thoro mari. King'iyo ni gik mikwanogo kaka chak, tong' kod gik mamokogo, thothgi kata michamo Kisumo ka wuok e pinje mag libamba ma Uganda kata moko e Tanzania kucho. Koro samiseketo kwanda tamalo miketo ushuru malo, to nyiso ni japiny biro dok mondo dhi ong'iew gigo Uganda mondo kelgi ka mondo usgi, nikech kata ka omo gi Uganda to pod gin nengo gi ni piny moloyo koloso gi e piny Kenya ka. Mano king'iyo mar loso uchumi mar piny Kenya en ketho uchumi mar piny Kenya, to kendo oko bi bedo gima ber mondo mi watim kaka Kenya. Mar ariyo, e wach mar VAT, apedo poro gima Eric ne wacho ni ok wanyal pimore gi pinjewa mag Afrika ma ugwe nikech wapogore e yore mang'eny. Osewacho kanyo ni kaka iwilo pesa ma Kenya gi Uganda opogore, kendo king'iyo pes Kenya kata Tanzania kipimo gi to mar Kenya bet ni gi mbi man mopogore kipimo gi kuom ariyo adego. Aya, kimedo VAT kuom ranyisi e weche mag mo, mitere atamalo 18 kigole atamalo 16 kama intie sani, erokamano ibro chalori gi jo pinje mag Afrika ma ugwe. To ng'eni e VAT mar Kenya mar atamalo 18 no nitiere kendo osuru 9 moko mopogore michoko, manyiso ni pod mo ma piny Kenya biro bedo ma nengone ni malo mikipime gi pinje ma ochiegni godo. Nyoro naneno weche manyien, to aneno kiwacho ni jo piny Kenya modak e border ma Tanzania ma Uganda kod Kenya sani koro ng'iyo mo Uganda nikech giyudo ni mano nengo na Tanzania, nikech ma Tanzania no nengo ne yot, kendo yot gichiegni $18 kucha. Koro ka sani ema wane gi VAT mar kwana atamalo 16, to ka watere kwana atamalo 18 mondo wachal rekod to kare nengo mar mo ma Kenya bro chalo nade? To ng'eni kisemedo nengo mar mo to e yo machuok imedo nengo mag gik moko te, to ng'eni kata mana power teko mar stima mwatiyogo Kenya ka ok oyot, to teko mar stima no emitiyo godo e loso gik moko mitiyogo e piny Kenya ka. Koro aparo ni onengo wang'iyane to ang'o madwa tim maber. To adwa yie gi Eric ni medo ushuru ok rach, nikech ushuru ema sirikal tiyo godo mondo ochwal godo ber kata dongruok ne japiny. To imede e yo mane penjo manyaka wamedre. Abiro kawo ranyisi moro mayot ahinya mar nyathi konyuol. Ok inyuol nyathi kawuono tichak miye nyoyo mondo muodi. Ichako gi miye chak odhodhi, kaeto odongo kamano, to kinyi chako loso ne waru monywasi, to wuotho kamano. Aporo nyathino gi sirikand ma wantiere makawuono mar Migosi William Samoei Ruto manyochakore higa mokalo. En nyathi ma pod yom, to en gi lek maduong' ma bende ber ne piny Kenya, to kako dwa timo chopo lekne ni emok ni kare. Nikech kichoko osuru kuom jimi ichalo ng'ama onyiedho dhiang' makoro thund dhiang' golo remo, dhiang' ni dhi tho. E yo machuok ni japiny mar Kenya biro tho ma ok obi yudo kata teko mar golo ushuru modwaro, kaeto waketho pinywa. Kiwacho ma ayie godo ma aparo ni onego tim kendo time piyo en mar choko pesa kuom jogo ma gin landlords, jogo man kod udi, jok manigi property. And ayie gi Eric ni thoro mane sirikal nigo kane gichako wach rental income tax no poko chopo. Koro sirikal onego bedane piny mondo yawe ane maduong' mondo ng'iyane ni to pek ni kanye. Nikech nitiere ji mang'eny, an ang'eyo kata mana jogo manigi udi to ok chul ushuru.
Koro tere 30 no to kapar ni ber nikech ok inyal gole e 7.5 sani kama entie titere 30 dichiel mano be ywae mabor ahinya. Kan moro onego giduoke to 10 manyocha entiere cha to sirikal oket mbi kata maino mare e yaro mondo gikel ji mang'eny manigi utego te e obab e okapu mar choko ushuru. Ka wanyalo timo mano taparo ni wanyalo konyore to ka ok kamano to dhi bedo matek. E chenro mare mar ni gidwaro mondo ging'ad ushuru e gik moko kaka swimming pools, nyithindo masomo e skunde mag private. Ok apar ni en gima kare nikech somo en gima sirikal wacho ni oketo maino mare kendo nikech wadwa golo fuwo. To ka sirikal ok osebero skundewa mag sirikal to ji giwegi ochako sikunde mondo nyithindo odhiye. And en gima lit ahinya ni kata mana jok matiyo ne sirikal go kawo nyithindegi otere skundego nikech magwa mar sirikal ok ber ahinya. Koro ng'ato oyawo ohande ma bende chuli ushuru tidwa chako keto ne kendo moko ma kagi kani ni swimming pool idwa goe mondo chul ushuru, mara uniform idwa mano ing'eni keto ting' ne janyuol nikech gigi te to janyuol ema chulo to janyuol ni en jatich ma bende nosechulo ushuru miluongo ni PAYE. Janyuol ni en jatich ma nyosegero udi ne jogo modak e kuonde mongore. Janyuol ni en jatich nose solo NHIF mothiedho ji e universal health care. Jatich ma Kenya ywak. Ilero kanyo makare ahinya mole nang'eni wach moro to ilo Eriko Dera kae kata kamano mak mana paro no gi kanyo pod wantiere twak okinyi makawuono mak mana ni wadwa kawo yueyo marwa mokwongo okinyi makawuono nyaka Ramogi jwang' ichwalonwa pachi ote moramora otudore kod thuon wach mwatwake kawuono usuru obembo jopiny. Sirikal mar William Ruto nyaka sani osemedo kwan usuru mijuogo jopiny e sectors mopogore opogore obed mano mar NSSF nyaka sani no mede kuwuok e 200 nyaka 2000 NHIF bende da medi nyaka atamalo 2.75 omenda mar udi ma nengo gi yot ma bende igero nyaka sani kori juogo japiny atamalo 1.5 mar osara magi hinyo jopiny e yo machalo nade to ere kaka sirikal onego be ni tiyo kata bedo ni gichoko usuru yes no kony sirikal e tayo tijegi to gichoke e yo mabet berbere japiny kik yudi nyuok. Wamodho pi matin tok modho pi waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oh, niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus, eh?
Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. I'm not broke, bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Ni kendo nyako Ramogi Juang kendo ero kama na nyako medo kete Ramogi TV okinyima kawuono kama wagoyo mbaka kotudore kod medruok e kwan osuru makoro ijuogo jopiny. Gino mosemiyo jopiny ywak matamra gi nono kalore ni ngima bende sani oidho to bende osuru mijuogo gi ng'eny matamra gi nono. Jogo matiyo ema ponono nyalo bedo ni winjo pek ahinya inya to jogo mondiki mano jogo ma iwacho kanyo ni gin tiere e informal employment kata informal sector, jogo ma bende iwacho kanyo no ndike tije mag apisi michulo dwe ka dwe gine manyalo bedo ni giwinjo pek ahinya kalore ni ijuogi kacha omenda mar ot wantiere kanyo kod NSSF, wantiere kanyo kod NHIF kachiel kod pay maduto nyaka sani koro kelo pek ahinya. To kaka pile nyako Ramogi Juang e chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mayudore counties mopogore opogore mondo wawinja neni to jopiny to wacho nango ahinya odiochieng' makawuono mwatwak kotudore kod weche mag usuru. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e county ma Homa Bay. Ali Abich kiwinja ka intiere county ma Homa Bay chio nade county ma Homa Bay kono to inyalo mana bago no watwak kod jopiny mar mondo mi wawinja ne pachgi e county ma Homa Bay kotudore kod medruok e kwan usuru manyaka sani ijuogo jo Kenya. Abich. Ero kamana inya Joyce Oduor wayudi makare kwa bila chiel kachiel ka wantiere boma ma Homa Bay ka indi kama kuono wabago twak kod jopiny anyato jogo mantiere sectors mopogore wan gi johala ka indi wan gi jogo mantiere sector mar boda boda ka chiel kod jopiny modwa loso go kalwa kod twak modhi go nyime Ramogi TV okinyima kawuono kwa ng'eyo osuru masani ko jo Kenya osebedo ka ywak no obembo gi ndasi kendo osemiyo nengo mar ngima obedo matek mokalo e piny Kenya ka indi Joyce kalwa kod osuru momedi e gik mopogore opogore pacho ka indi ma wayudo ka ywak osebedo mathoth ahinya kalwa kod wach usuru ma sani ni malo pacho ka indi kendo osemiyo gigo eko moganda tiyo godo kuonde mopogore opogore obedo malo kendo jopiny osebedo ka golo ywak mar kinde ka kinde kalwa kod nengo masani koro tek e pacho ka indi mobiro kod kalwa kod wach mar usuru e pacho ka indi achiel kachiel an ka kod riwruok mag johala ka achiel kod jogo eko mamoko mantie sectors mopogore moda loso godo kalwa kod wach mar twak ma ongo Ramogi TV okinyima kawuono kwa ng'eyo kit kaka piny Kenya osebedo ka timo weche mag usuru mare ma jopiny osebedo ka golo ywak margi no obaro gi ndasi kendo miyo ngima tek mokale pacho ka indi achiel kachiel ibro chago nyingi tinyiswa ni ine sector mane to kawuono wang'eyo weche mag usuru e pacho ka indi kaka ja Kenya ma kawaida ka jadak ma Homa Bay ka indi piny Kenya timo weche ne mag usuru machalo to beno ka gin gigo koma miyo ngima bedo matek kata ngima bedo mayot ne oganda jo Kenya e pacho ka indi machiegni ginyinga iluonga ni Jak Nyambega jakom mar riwruok mar johala duto ma Homa Bay County. Ngima tek sani miwuoro to kendo medo bedo mapek ne waparo ni President Ruto ne nyalo bedo gi yo mar dwoko ngima piny to omede moloyo kaka ne waparo and wan kaka johala sani wawinjo matek mokadho bang' ka nosemedo fuel kosemed fuel gi ata malo mang'eny sani yudo ni kaya mondo ng'ato dhi owar mwandu ne machopogo kama use bei sani odhi nyadi bich nikech kiyudo kata ka ng'ato dwa dhi waro rech igolo iomo mbita mondo mi ochope Homa Bay itiyo gi pesa mang'eny makoro kikete to hala miyudo onge kidwa dhi omo joma uso lewni kowuok odhi omo Nairobi
mondo mi ochope Homa Bay mouse pesa motiyogo ng'eny moloyo makoro onge ohala moyudo kata matin. Omiyo sani wadak matek miwuoro. Wapenjore kama wabete ni to gik mitimogi biluwo chike nikech waparo ni onego bed ni jowa mane County Assembly kata National Assembly onego bed ni gisewuok oko ma ging'iyo ni gigi mitimo ne bitime koluwo chik. Waneno ka en e tok chik. And wan kaka jogo matimo hala kata jogo makoro winjo matek e Kenya ka wang'iyo ni wanyalo resolve ng'anyo maduong' kaka jopiny moko terwa gi ng'ato ne wadhi wang'any. En kama wabiro gike ne wabiro dwaro ni wang'any mondo wang'i ratichwa wayudi. Erokamano ahinya. Bende an kaka achiel kuom japiny kacha kane ginyigi to ng'isa ni pachi nang'o kalore kod wach mar osuru. Bende no ka piny Kenya osuru mijuo gik mopogore opogore inyo jopiny koso ere ka osebedo nyaka ne jatend piny Kenya donje loch. Ani luonga ni Labista ana e dho Shivling ka ariemba pike town ka to ka ng'iyo mos ka chieng' no mano lande no kana chiew to ok nobuoga kata an to ka ng'iyo mos nawinjo ka Gachagua wacho ni ka itie company to wuon company nitie ng'iso ni kok iketo shares magi to company nyaka bingo gi oko to sechunowa mondo mikoro ng'ogwa oko ni Ruto nokelo pikipiki moko kama ichaja awinjo ni gin electronics gi geche mag electronics koro oriembo pikni wagi oko e barabara mag fuel gi geche wagi indirect odwa mang'iso wan ok odwar gigi koro wan waseyena pikone no wadwa mana tiyo kode kokele but gimang'eyo next time de chuno wasana mondo wanen matut wang' ne apani koyombo wato wadhi ng'anyo kech ok wabiye mondo wachak wanoe but ngima to ni matek lakini koro gi sani mandamano ok dwa luongi nikech ng'ani ok biwinjo wach mandamano ni gimonyalo timo en wadhi mbele gi tijwa higa bich tin wabi wagole uru oko ko mana kamano nikech ok wabiye gi maisha ng'ani kendo osekawo MP oloko jouda te koro ang'o modong' en na koro election emwarito kapok awi adhi ng'ama chielo kaka ng'ano ino mantie sekta mar boda boda en ang'o mineno ka inyowa ahinya sekta ni kaluwore kod weche mag osuru ma jo Kenya osebedo ka ywago ni nitie malo e pacho ka fuele ma inyowa matek kabisa nikech iyudo kitiyo ng'ato kiro tero kata ka DC ka nitie jok magolo 50 jok magitero ng'isi ni ka chiegni ok anyal miyi that amount koro ing'eni samoro inyowa to bende town service koponi en chini sana obeda 50 but koponi idhi kaka got raburo bende bedo 7 to jowagi moko ok winji koro bende wakonyore both sides sera kod customer bende okonya mondo at least kiny achaka adoka go fuel mondo adhi kamoro ambinde erokamano ahinya bende an kaka chakane gi nyigi ting'iswa ni pari mano ma in go kawuono kalore kod wang'iyo ni jo Kenya ywak ni osuru obembo gi gin kuonde mag mineno ka piny Kenya inyogo jo Kenya weche mag osuru e pacho kaendi erokamano Ali kuom ya thuolo mar wuoyo gi jopiny jogi nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno an jakedo ne ratiro mag oganda to kendo wasebedo kwaluwo wach mar taxation kata ushuru mar piny Kenya wasebedo kata kwatemo dhire nyaka e doho doho be nowite oko kaka na wuon nabedo third petitioner to doho nodire oko koro gima daher wacho ni level mar taxation mar solo usuru e Kenya ni malo saidi to samobedo malo ni to wang'iyo ni to kanye gi kanye ma taxation nie malo mamiyo ja Kenya ma ordinary japiny winjo pek mar uchumi. Namba achiel en ni taxation mokete fuel levy kama joma omodhi moa e pinje maoko kaka ji wawinjo gi dho ngere iluongo ni oil barrels gi a e pinje maoko. Usuru ma jogi tiyo godo joket mwandu manigi mago biashara mar mogi kogologi kocha kokelogi Kenya ka nyaka ka usuru from the port. Koro yudo ni policies ma Kenya Revenue Authority oketo mag solo usuru gi ni malo saidi nikech ka barrel mar mo idwa kawe gi pesa mamalo kabisa chuni ni ng'ama dwa uso moni e Kenya ka imbe nyaka igo bei mang'oa bei mamalo mano mo mineno ka osuch wa king'iyo kidieny mar mo e Kenya ka ing'iyo Tanganyika ting'iyo Uganda ting'iyo Rwanda gi Burundi ibro yudo ka we are not okwan piny motue yani landlocked country to bechwa mar mo ni malo to piny ma is landlocked to beche mar mo ni ang'o ni piny wan kaka jolony wasetemo mwafwenyo gimoro ni taxation moketi ne jonyiew modhi kwa e pinje maoko e ports ma Kenya waka wantie gi appetite mar uchuru kabisa nikech sani ndike ng'iyo Mr. Ali ibro yudo ka taxation level kata mane supermarket kidonjo ka Shivling kikaw receipt ETR miyiecho nicha ibro yudo ka commodities oket ni 18%. It means ni 18% atamalo 18 ewi 100 kigo gi siling 50 koponi ni dhi nyiew toothpaste kata mana toothbrush ibiro ka pesa ma serikal dongo no ni malo to gima pok wa address ma inyowa e Kenya en issue mar double taxation
achulu usuru e supermarket, achulu usuru Huduma Center kadhi nyaka ng'adi another fee. So yudo ka Kenyans level ma taxation ni malo kabisa mainyogi. Sector mar ariyo be ma kama wantiere gi issue en kar basic commodities. Gik makonyo jopiny yore gi mag chiemo, gik machalo kaka wheat flour, maize flour, gik machalo kaka mchele gi sukari. Kuonde go be onego bed ni giduoko taxation level, serikal onego bed ni duoko ne joma import these commodities makonyo raia, oket ne gi bei mamalo, iduoko ne gi bei mapiny. Otherwise gima daer tieko godo daer wacho ni onego bed ni wajumbe wa all members of parliament including county assemblies gi council of governors jo onego bed anena piny to wang'ini to fuok mage manitiere e kidienje mag taxation aito then obeda debate nekech kisomo article 201 on public finances principles mag taxation onego bed no bedo shared equally. Wajumbe chamo pesa ma can sustain their taxation level to ordinary Kenyan ok nyalo yudo pesa ma contains taxation level momiye gi serikal. Erokamano ko jo bende matin kawatieko nyingi en ang'o to twak paro mane men go kalwe ko twak mang'iyo ka jo Kenya yok no Osuru obembo gi pachi na kalwe kod twak modhigo nyime Ramogi TV kinyi makawuono. Erokamano Mr. Ali, an iluonga ni Tomboya. Mokwongo asebedo kaseyuak kabisa ndalo mang'eny. To gima wiya ok nyal wil kapok awacho en the level mar arrogance ma leaders ma wanitiere go. Waseyuak kaka jo Kenya kaluwore gi weche mag pek mar ngima kendo pek mar osuru. To onge ng'at machiko ite ne jo Kenya. Anyalo paro ka winjo ka minister ma trade the Honorable Moses Kuria wuoyo no miya bedo kod buok kabisa kaka ja Kenya. Ni bende gik mwawacho gi bende idhi tim gi kaka wawacho nikech wasewache again and again ni ngima tek ne ja piny mondo mi ging'i yo ma ginyalo duoko godo osuru ni piny. King'iyo kata mana korka weche mag pur gikelo fertilizer to fertilizer ni gichak gimedo kendo osuru kendo ewi gik ma itiyo godo kitimo godo weche mag pur. Koro gini miyo ngima still pod ok nyal dok piny, pod wabiro mana bedo ka wayuak. Adwa wacho ne leaders mawa gini en responsibility marwa waduto kaka jo Kenya kendo kaka jotelo mawa mwayiero. Wan kod jotelo mwaseyiero mwaketo mbele. Wawinjo mana ka MPs mawaduogo mana go koko e liete to gidhi mondo giwuo motegno e National Assembly. Koro wakwayo gi kaka MPs, wakwayo the president of this republic ni giyie mondo gichik itgi ne japiny. Japiny owedhi ka japiny inyore to wan kod jotelo mawayiero. Yes. Aneno ka wach moro ilika madara ka chiel to kapok watieko pachi na ng'o kalwe ko twak madhigo nyime kinyi makawuono. Erokamano, an gima dwa wacho ni ok understand sirkal ma wantie godo ni endi to nikech gik matimore nikech kata mana gik moko yudo ka ikelo kata mana Kenya ka ni fertilizer to fertilizer ok nyal timo cham ok nyal timo maber gi fertilizer ka onge pi. To aparo ni onego bed ni ng'iyo the right things first. Kenya kaendi weche mag pi osebedo ka theke kabisa. Kaso king'iyo kendo wach mar ariyo wantie gi gimoro dams moko mane kunyo kaka Kimwarer gini go ne wawinjo ni pesgi ocham turi weche pesago nogik kanye mondo gigo duoge wang'e mondo weche mag pur odhi e wang'e. Kenya ka wang'e maber ni nitie kata mana discoveries mosetim mag oil to discoveries motim mag oil gi ok wane gima oil gi konyowa godo be ok wawinj kata mana weche gi gin gi lala. Koro wadwa ni mondo wang'e adier mar sirikandwa ni to mogik wan kaka jotend johala wadwa wachonu ni johala osebedo ka pushwa mondo mi waket gi e ndara. To waneno ka koro sani wadwa ng'iso jakom ni mondo mi obedi mondo koro wawuog kiwan ka jogi ok okawo action immediately. Mogik adwa wuoyo e gimoro miluongo ni public participation. Ok wanyal chung okinyi to yudo ka nengo gik moko osemedore and fuel comedore everything omedore. Thank you so much. Joyce Oduor mano Mbaka ne wan achiel kachiel kod jopiny kaunti ma Mbaka kaendi ka gigolo pachi kalwe ko twak madhigo nyime kinyi makawuono ka chutho to wang'iyo wach ma jo Kenya ywago no Osuru
osuru obambo gindas kendo winjo ka thoth joge ko maloso go ywak kalwe kod weche mag osuru mani malo e pacho kaendi mage wacho ni osemiyo ngima obedo ngima tek tweta e pacho kaendi. Joyce ka kamano tabro duoki achiel kachiel nyaka studio mara mondo idhi kod nyime gi twak ma odhi go nyimo kinyi makawuono ka wan obro dhi nyime kod luwo moko kuom weche manyien ma wan godo e county kaendi mwabro miyo joneno mag Ramogi TV kochopo saa 7 kod odhiambo makawuono. Joyce erokamano ahinya Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay kono wawinjo paro maleo kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay ka gin bende gimedo mana chwalo ng'ur margi kotudore kod medruok e kwan usuru ma nyaka sani koro sirikal ma pacho kae omedo matamra ginono giloso kanyo bende kotudore kod wechego mag double taxation. Bende wabro bedo kwa twak kod jolony mantiere godo e studio kinyi makawuono. Nyakore Muge Jong in bende anyisi ni kamora mora mineno kinyi makawuono inyalo chwalonwa ote kata penjo mora mora kata paro mora mora kotudore kod wach mwatwake kotudore mano usuru obembo jopiny. Kwa nyalo mana somo ote makamago achiel kachiel muoro nwako kale namba mar 2 kachiel kod Facebook kama bende wantiere live okinyi makawuono. Bernard Owaga wacho ni osuru thoth maloyo Sara kata koro gikao osara giwenwa mano kanyapa negi owacho kanyo sa usuru. Kevin Oyude bende wacho no obembo wadier jidar town dok dala oridore maratari. Injinia Lazaro Kanyambok ochwalo ote mabor ahinya kata kama nanga tem mar some kaluore ne awacho ni wasoma ote ma uchwalo no kinyi makawuono. Wacho kae ni sirikal itayo kod joma ok oikore think outside the box. Piny ber ka loko ohala kod pinje mamoko. Mayo ma piny nyalo an go foreign exchange kendo duoko dola piny. As per now owacho kani incompetent leadership ose transformwa ka bende wacho ni to be ose transformwa to be consumer nation. Wacho ni wa import everything nyaka sindan kuocho. Koro sirikal oloko citizens mage e ohala oloko through punitive taxes. Wacho ni sani gi trade nyaka kod government wacho ni gi trade nyaka kod jolweny. Wacho ga ni gi trade nyaka kod exchange jolweny through peacemaking mondo eka gi earn from UN. Wacho kanyo ne Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamagui. Joseph bende wacho ni ka koro nyaka jakibarua matiyo e mjengo idwa ni ochul usuru ikao e gimora mora pesa gi to onge iwacho ni onge giminyalo siem. Iwacho ni pesa gi olos ma iholo e pinje maloka bende iholo. Koro ere tiende itel ne ji to kech nego dhano dere nikech ngima tek. Nyithindo ok nyal dhi e skul kiny. Wacho ni oneno wayo makare. Wacho ni orito twak kata norito twak ka entiere kangachie. Erokamano ahinya Joseph. Melde Jalango bende wacho ni ji winjo matek dhi chopo kata kama ng'ato ok nyal chulo usuru nikech ngima tek. Mago ote ma joneno waoro no kinyi makawuono. Derika Nyakwar Ofiro bende wacho ni Kenya ka tajiri medo mana meo to jadhier medo guonyore gi pado. Mago ote ma joneno mago oro no achiel kachiel kawuono. Ka Maxwell Opiyo bende wacho ni wayie but usuru to nyaka wagol but ok en kaka Ruto and government mare ni dhi kodwa marach. Mago ote ma joneno magwa oronwa. Ka Evelyn Teresa bende wacho ni obembo adiera to bech gik moko boidho. School beni kodwa ka pesa mane sirikal omedo ne jonyuol benogol wachom kure. An kaka an Ruto ous Kenya omiwa wadhi wamany piny ma wanyalo dak waol. Mago ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kokale namba mar 3 kachiel kod Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Adwano wadhi kendo nyaka e kaunti ma Kisumu. Wawinja ni to jopiny e kaunti ma Kisumu to luwacho nango kotudore kod medruok e kwan usuru mijuogo jopiny. Millicent Adhiambo ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Inyalo mana bago nwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu. Inyiswa ni gin to pach gien mane kotudore kod kwan usuru mamalo masani juogo jopiny. Millicent. Pero
mabende kaka ineno an goganda kae ndiko to negi thoro wachwa mabende wuoyo wi kaka osuru obembo jopiny kalure kod kaka medo osuru pacho kaendi oganda yudo ka ngima tek matamnegi nono. Ang natiere achiel kachiel irgi mondo mi gilernwa giwegi ni to gin to pachgi chalo nade kaka imedo med kwan mar osuru dhi malo, ngimagi chalo nade to ere kaka gikonyore e ngimagi mapile ka pile. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera chakna gi nyingi misa nyalo wacho nade e wi weche osuru mabende medo dhi malo pacho kaendi okinyi ka godhiambo mabende piny medo rugodo kaka sa medo dhi pacho. Kara nyinga iluongane Jared Owiti Ogone, an jahala ma Kisumo ma dho KCC, to wan gi sida kaluwore kod uchumi, kech ka fuel ni malo gimoro amora nitie, gimoro amora tek, obed nyaka japiko mwaidho kwa biro wanonga koro piny bedo matek, koro nyaka med bei. Wakwa Mr. Ruto ni konyalo yie to omne jopiny ma piny ka ywak ong'ie kod osuru mondo jadwok piny mondo wang'e kaka onyalo konyore mondo gimoro amora odhi mbele. To kama mafuta osedhi malo to gimoro amora ok nyal dhi mbele, ma kata chiemo michame ot inong' ka bedo sida nikech mafuta ne gimoro amora. To akwayi Mr. President yie mondo inewa kaka wan jopiny, to kaka otamore ni ok inyal neno jopiny mondo ikony jopiny, to wan jopiny wan wabiro wuok e wan maonge ng'ama biro siayowa mondo koro wamanyakiwa kaka wan jopiny, nikech wayieri ni dhi konyowa metelo. To kaka ni wayieri koro tendi ok wane ka konyowa nikech niwanyo ni ngima dhi bedo piny, to koro ngima tek molo gimoro amora. Wan boto makwini ni koro kone wan wadhi e ndara kaachiel chakore mana sani ayuwa kaka an ngima tek na an nait mabulo dume dho chirombero, an nait mabulo dume dho chirombero, ngima idho kendo ngima tek. Achiew sa 10:30 chon naidho ga piko, sani apiko siling 200. Mondo mi aidho apiko nyaka gol mana siling 200. Kidhi kibuyo oduma be beche ni malo, nikech fuel masani omedi ma koro nowach ni Mama Mboga nilando, jatelo nelando ni Mama Mboga dhi winjo maber. Sani Mama Mboga ema pidho president kwa president obedi, nikech pesa na nieri ayude matin kando konya gi nyithinda, pesa na nieri oko konya an, ok awinj maber. Chuno ni nyaka wuoth ma awuok e oda sa 10:30 koro awuotho gi tienda nyaka Kibuye. Ok amor gi telo mar president Ruto, koko nyal loso wach fuel ni to piny dhi bedo moridore nwa kabisa. Weche mag osuru wacha osuru sani eri mogo ok anyal chiemo diriyo, sani achamo mana kuon gotieno kende nikech ngima ridore. Kichiemo e stage kaeni to chuno ni koro nyithindo ok nyal chiemo e ot, koro wawinjo matek. Jatelo mondo time gimoro. Erokamano, an iluonga ni Jojabok, aja ohala ma Kisumo ka. Wach mar osuru ok osebedo mayot ahinya ne jopiny, to gima dawachi ni ka fuel osedhi malo to osuru moro amora nyaka dhi malo. Mane mosebedo ka hinyawa nikech ka fuel ni malo gimoro amora obed gi michamo, obed gi kaka waja ohala mwatimo biashara, komo gik moko iyudo ka ibiro medi ni fea. Sami medo nwa fea no wane mwahinyore, nyiso ni kata gik mwausogo wabiro medo bechgi bedo malo. Koro osuru hinyawa kabisa, to koro gima mi wich kuot kabisa ni CS mar trade nyalo wacho ni mondo wadho wakony kisima mar fuel, to fuel to jopiny ema hinyore. Fuel ne ngima dhano, nikech fuel ema biro miyo ng'ato ng'ato wuotho kamoro amora, emomiyo watimo ohala. Chiemo mikelo kamoro amora gibiro mana nikech fuel, to fuel kosedhi malo gimoro amora bedo malo. To ka koro wawuoro sana sirikal matiyo sani kano wacho ni gibiro yinwa biashara mag jopiny, vijende biro yudo tich. Sani vijende ole ok nyal yudo tich nikech ng'ama timre uchumi mwantie gi sirikal marach, sirikal mwantiere ok ber nikech odhi gi jopiny marach. Japiny wa kila mahali wahinyore kama wantie, makata gima nyalo chamo kinyo kinyal chamo sa biro kichiem nikech pan otang' ne cham ang'o. Skul riembo nyithindo left and right nikech uchumi mar Kenya rach. Sirikande ni ok di kono ber ahinya, ne giwacho ni gibiro konyo jopiny, nyaka sama wantiere ni jogo kony jopiny. Jopiny ema medo hinyore, gin giwinjo maber gitano nwa thiana ka ng'ama ng'ongo moyier gi jopiny moyier inyalo wacho ni wadwa kuny kisima mar fuel. Tadi japiny to hinyore ni mae jatelo
kuma giterowa gitelo ok wane. Waneno mana ni gima wanyalo kaka jopiny ne wamakuru lwedo achiel to wabedo gimoro achiel to wawuoguru oko mondo wakweru telo marach mondo wawuog e Kenya ka. Telo marach ma telo machon to waneno koduogo to biro hinyowa ka ok wawuok mwago piny mwago piny motegno. Telo marach ni biro e Kenya wa kato dhi hinyowa ka ok kamano ero kamano. Erokamano ahinya kuom paro mane. Nyinga Evans Ochieng' Okot en ja ohala ma Kisumu ka. Kada wuoyo wacho osuru momedni. Osuru ni hinyo ng'ama japiny sana. To government kanyalo winjo ywak mar japiny to gilonwa bei mar mafuta gi gik moko. Wach mar medo osuru okinyi gotieno ni ok gikonywa. Ji hinyore. Sani onge kaka samoro nyalo timo. Iyudo ka samoro budget ni ok donji. Kakoro minister moyier ma monego bed ni ng'iyo maslaha mar jopiny ema bukre ni wacho moko manono ni mondo ji ng'ato kony bure ka gineno ka medo mafuta ni rach. Koro wakwayo government kaka inyalo winjo kaka nowacho maber kaka wan youth nowacho maber ni vijende biro yudo tich obiro tiyonwa maber wabiro yudo maber e sirikal ok wane ber mar gino en mana hinyruok wan bende ok wadwar gik moko mag koko koro kohero timo maber to duoknwa bech gik moko piny ngima odoge mayot mondo wayude kaka wanyalo timo ohandriwa kaka wan youth nikech otek. An kada loso an iluonga ni Florence Ochieng' atimo oking e bus park ka kada wuoyo wacho osuru torowa matek kabisa nikech kineno osuru gimoro amora e piny ka obiro gi fuel. Koro fuel ni kata gimoro amora mabiro to fuel nengo ne tek, traveling nyithindo riembi nikech wach fuel. Koro wakwayo telo masani marito wasani mondo ketwa gi kwe nikech wan kaka jonyuol pod wan joma youth kendo wan parents wawinjo mapek kabisa e piny ka. Koro sani kendo wakwayo kendo juogo mantie Kisumu County waneno ka sani ino ka mama uso to uso rabolo to ino ka kanyo dhi maye rabolo ka uso ok be imayo kendo bedo gik moko gi boxi to samoro ng'ato nokawo gigi e gowi mondo ousi ka nyithindo dogo chiem nyithindo wang'no ni nikech county odhi omagi gigi. Koro wakwayo kata county mar Kisumu bende mondo ketwa gi kwe wach juogo mane wach manyalo lose wach ma kawuono. Erokamano ka watieko. Erokamano kuom nyinga iluonga ni Tana Sotieno. An ja Kisumu ka atiyo matatu. Osuru ni hinyowa matek, osuru ni hinyo jopiny matek. Kata jotendwa kwawe kata kwaer mamalo kata jotendwa ng'iane uru kunyalo loso no osuru. Osuru ni hinyo ji mang'eny. Osuru nego wa kata gari ka jawuoth ka idho gari jawuoth ywak nikech pesa onge. Emiyo jawuoth yok e gari ka ono ka nengo ni malo gimoro amora ni malo. Koro wakwayo sirikal mamalo ni osuru ni nowacho ni joasla odhi no kako timo to joasla oloko nigi togi eno kama pesa odhi go mana oko kony jopiny pesa gi okawo odhi go mabawo go okawo jotende odhi bawo ko gi pesa gi okel mondo kony jopiny owe bag pego owe dhi oko gi pesa jopiny. Koro anago mayro kamano nikech gini otek gi jopiny kendo otek gi nyithi sikul otek gi ng'ata emomiyo wakwayo ni osuru ni onego dwok piny ong'iew nyaka parliament jo parliament te ok nyal konyo jopiny nikech ong'iew gi pesa. Wakwayo jo parliament ni tiuru gima nomiyo jopiny oteru kanyo weuru keto ni ng'iew gi pesa ni mondo eku uhinyo jopiny keri hinyo jopiny umburu hinyo jopiny. Koro pesa mimiyuni duoguru piny mondo ukony jopiny duoguru chien ukony jopiny gima tin goro erokamano. Sawa awuoyo kaka asla rais mar piny notiyo gi nyingwa kaka asla nobiro konyo asla. Sani asla ema koro nego mafuta man malo koro dhi hinyo japiny. Sani wan e ground sama ground kama wantiere ni kata pesa madiyudi onge wadwa konyre nang'o wabunge man wayiero kwatere e od bura ni mondo mi okonywa e od bura be koro lokore Ruto nyiewo timo gik ma koro hinyowa wadhi kanye wa e Kenya wama rais koro sani en obayo oko to jopiny chandore. Then minister mar trade mochung'nwa trade nyalo wacho weche manono ni wakuny fuel e kisima wan ga sera marach gi sirikandni maka koro nyalo kel sani wawite oko. Erokamano ka we wach gi matek ma e Kenya ka to akwayo mana sirikal no yie mondo ne kaka nyalo konyowa kech wawinjo matek mole wan kaka jowuoth sani wamedo mana gi tiendwa kech fare mar mtoka osedhi malo kabisa. Koro wakwayo ni sirikal ong'ie wach moloyo to
osuru miketo kuom mafuta mondo ngima odok piny. Ji thagore ma kiwuotho to ji dawa. Koro akwayo sirikal mantie telo kaachiel kod wabungewa mochung'nwa ni kuyie to winjo ywak jopiny mondo obi kony jopiny. Ji winjo matek. Ero kamano. Mbele. Ani luonga ni Gilbert Opiyo Oranga. Sani nyaka nyocha sirikal ni chak tich sani en higa achiel wije moko. Piny tek kabisa. Makata nyoro nyo waneno ka gechewa monego beni modho mo e Kenya koni. Olokore gino dok mane boda modho mana mo igine. Kenya, Tanzania kata Uganda. Koro ere kaka nini johala ma Kenya ka nyalo dhi mbele ka koro fuel imodho mana koni to koni sani koro piny tek ma kaka ji timo onge. Mogo ni malo, skari ni malo. Jowa monja watero malo kocha cha. Besanola waroko mana koma tich teke kocha. Koro ma wanokwani wanyalo timo nang'o? Ng'anyo be sani wan ok wanyal ng'anyo. Kech kwa ng'anyo to wacho ni jo Nyanza ema ng'anyo. To sani fuel kata dhi mana Eldoret, kata dhi Nairobi, kata dhi Mombasa. Pambe en achiel. En to 11 kamoro amora. Piny tek kabisa. Weche osuru? Yes. Weche mag osuru na wacho. Osuru be ni malo. Kisumu ka ichoke magara oka mawuotho ma uso sweet. Idwaro kuom siling 30. Pradek riba jo choka te kigo kwane en pesa mang'eny nyaka ichiri gi te kibuye pesa ng'eny to gimoro amora to pod nego medo madhi malo. Koro wajo piny wayuak kabisa waonge adier gi sirikal Ruto ne. Erokamano ka watieko in inyalo wacho ang'o e weche mag osuru ma bende medo dhi malo pacho? E wach osuru kadwa wuoye kaka an ja Kenya, Mr. President dhi kodwa gi weche mag osuru marach. To nikech osuru kama okete o increase malo ok wanyal timo nade, ok wanyal bedo kod kwe. Koro wakwayo president ni koyie ong'inwa kaka onyalo rege sanwa piny mondo mi jo ohala oyud kaka nyalo yudo gima giok e udi to ginyalo puonjo godo nyithindo. Koro akwayo ni wang' ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ling ka tieni nikech mafuta 10 to 11 te obed Eldoret, obed Kisumu, obed kamoro amora. Ka in gi Oxon minyalo konyo go jaluo, ibi kony go joluo koni. Erokamano. Natieko gi jenda. Weche manyo osuru imedo med malo. Inyalo wacho ang'o kaka japiny? An kuom nyinga iluongo ni Tracy Aluot. Atiyo e saloon ka. Ngima oidho. Otamo wa kata ma nyathina ni e dhoot. Osuru ni malo, school fees ni malo, akwa tim bende onge. Wakwa jatelo ni koyie to konyo wa school fees dok piny, maisha piny, mondo yie kanya konyo wa godo. Mano gima kwa president. Ani luonga ni Evelyn abeja saloon. Sani ngima tek makata customer sani onge. Sani wabiro to anono. Ere kaka uwaro gik moko e saloon? Awinjo ni saloon kanyo be nitie kaka osuru nomede fees gi gik mopogore mutiyo godo mag duso ji. Sani ngima tek makata gik miwaro sani be kata kasa memedne bei to okonyal yie nikech nong'iyo kaka chon. Koro ngima tek tamo wan kisani nyaka customer seringo te. Koro tich onge. Wakwa president mondo duoknwa bei chien mondo wayud kaka wanyalo chiemo wanyapidho nyithindo mondo wadagi. Weche osuru inyalo wacho ang'o ma medo idho malo? Sani ngima tek kabisa nikech mokwongo wang'iewo skari, an ajaus chai mauso chai e town ka. Chon nang'iewo skari at 150, skari oidho up to 220. Pesa onge, ngima oidho wachandore. Hello, aniluonga ni Augustine Felix Otieno, an ja ohala e boma ma Kisumu ka. Wach osuru ni orachnwa kabisa kendo akwayo ni president kaber to live up to his campaign promises. Mano wacho ni obro duokonwa ngima piny, wabro neno changes. Koro aparo ne agenda ne president agenda ne mar campaign. No wacho ni cost of living odhi duoko piny gi few days. Sani 1 year down the line we are not seeing any change. Koro I remind mana president ni oduoknwa o live up to promises ge. Erokamano.
Mana kamano Joyce kaka iwinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak, johala kaachiel gi jowuoth mabende wuok e kaunti ma Kisumu kaendi, ka bende gimedo mana tielo ni osuru ma osebedo kadhi malo mamedore piny maru osemiyo ngima tek kodgi kendo gikia kaka gitim. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go lak seche gi Joyce Anko. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Wawinjo kaka jopiny e kaunti ma Kisumu bende chwalo duongi kotudore kod wach mar choko usuru e pacho kae ka nyaka sani gin bende giywak ni kwan usuru mijuogo en malo ahinya kendo miyo gikale midhiero mopogore opogore ahinya to johala ma bende loso godo ka intiere kaunti ma Kisumu. Millicent, erokamano ahinya, anga weyi mar mondo mi lunwa weche mamoko mangwa ne weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' kapok waduoge twak mar okinyi ma kawuono, pod antiere kod Eric Odera kaachiel kod Molen Achayo. Watwak otudore kod wach mar medruok mar usuru ma ijuogo jopiny. Yiera mar mondo mi wakaw yueyo mar ariyo, tok yueyo waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Rabuon ok dwar tich mang'eny. En spacing mare tuta kisepuro puodho kind tuta gi tuta en mita achiel. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Kitume mowa kelonu otenore en dhadho magi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen otieno. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo tudri kodwa gi lak sechegi e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo kinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod medruok e kwan usuru mijuogo jopiny. Mano bed usuru no mar michulo, mano mar omenda mar ot miluongo kanyo ni housing levy. Wantere kanyo kod NSSF mabende no med kaachiel kod NHIF mabende dwa med duto mabende nyaka sani koro miyo jo Kenya mondike tich
kochopo miso dwe tidok ot kod pesa matin kaluwore ni pesa mung'adi kaka osuru ponono ng'eny ahinya, gino mamedo miyo jopiny hinyore kendo kale ngima matek ahinya. Pod antiere twak okinyi ma kawuono kod Eric Odera ma antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Eric Odera en jalony e weche mag usuru kachiel kod Molina Chayo matudore kodwa ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Molina Achayo en jalony e weche mag uchumi. Ka dhi mbele kod twak marwa Eric, winjo kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay kachiel kod kaunti ma Kisumu loso kachiel kod moko kuom duoko mabende nasoma achiel kachiel. Nitiere wach achiel mabende nitiere japiny ma olose kantiere kaunti ma Homa Bay kocha. Olose wachno miluongo kanyo kod dho ngere ni double taxation. Matiende ni japiny in ng'at achiel ing'adi kidhi e supermarket kacha nyiepo nitiere omendano mar VAT ma ijuogo kacha wi mwandu duto minyiewo. Ponono ndiki e tich nitiere pae michulo. Ponono intiere kod nyithindo e skul bende nyaka sani sirikal bende dwa medo usuru mijuogo kacha. Ponono ing'adi kinde ming'adi pae ing'adi NSSF ing'adi nyaka NHIF. Wachni mar double taxation bende en gino ma sirikal nyalo ng'iye mar mondo mi oduok ne jo Kenya ponono garama piny kotudore kod kaka kit juogo mijuogo godo jopiny. Sirikal nigi taxes mang'eny Kenya ka. Yudo ka ng'at achiel sama ong'iewo gimoro ochulo tax. Sama odhi otimo kata entertainment ochulo tax. Sama move kata weche mag traveling, transport, weche mag goods move from one place to another bende ochulo tax. Koro nitiere ywak mang'eny ni nitiere a lot of multiple taxes e Kenya ka. Nitiere gik ma sirikal nyalo timo mondo mano dok chien. To en paro kendo bende madang' ariw gi gik mane wawacho ni tax expansion instead of mar ni mondo gimed rate. To achiel kuma gima ginyalo timo en ni mondo gi expand gikel jok ma ok gikanyo. To mar ariyo bende ging'iye issues mar multiple tax. Nikech nitiere commodities moko ochuno ni nyake i tax more than one. One of them en gimiluongo ni fuelni. Fuelni kaka winjo kaka jopiny wache Homa Bay, jopiny wache Kisumu, en gi multiplier effect e gik mang'eny. Nikech kata obed na transport, kata obed na weche mag industries makolo chiemo, gimoro amora miusogi gitiye gi fuel. King'iyo kaka distribution mar cost mag fuel ma Kenya ka otimore, to fuel nigi taxes madhi ochiko. Taxes gi inyalo duogi chien mana achiel. Mar ariyo inyalo duok rate gi chien. Koro nitiere gima sirikal nyalo timo ma directly affect cost mag gik moko. Achiel kuomgi en issue mar multiple taxes. Ginyalo golo moko, bende ginyalo duoko rates gi piny. Kiwacho ni nyalo golo moko kaka mage minyalo goli manyalo kelo ne jopiny fung'ruok. Koro kaka wang'i kaka fuel nigi multiple, nitiere VAT, nitiere gimiluongo ne IDL, nitiere petroleum levies mang'eny kabisa. Gima ginyalo timo nitiere moko mar not essential minyalo gol oko. Kaka ineno ka nitiere moko manomede nikech loan mnokaw IMF gi jok mane chiwo loan go nowacho ni med this levy mondo mi wayud kaka pesa wano iduoko. Mago gik ma ginyalo duoko chien e levy nikech ginyalo duoko rate ne piny mondo chule piro mang'eny. Gima ginyalo timo ginyalo negotiate for repayment period mondo medre, lakini levies moko mang'eny tinyalo duok piny. Yes. Molen kapodi intiere to ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono jopiny ochwalo ywak mopogore opogore kotudore kod medruok e kwan usuru mijuogogi. Thuolo marwa ma bende no miwo okinyi ma kawuono bende aneno ka dhi mapiyo piyo wachiegni mana tieko twak moro okinyi ma kawuono. Yo mane makare monego bed ni ichiero godo uchumi ma pacho kata kamano kapok iwacho mano wang'e ni kinde ka kinde ijuogo ji. Sirikal nyaka sani osemedo kwan usuru monego bed ni ichoko kowuok kuom jopiny. Sirikal onego bed ni tiyo kod chenro mane kapok gimedo usuru kata pok gimedo atamalo mar usuru mijuogo jopiny. Gino mabende iluongo kanyo kod dho ngere ni tax adjustment. Onego bed ni tiyo kod yo mane kapok omed usuru moro amora ewi mwandu moro amora e pacho kae. Molen. Erokamano Joyce. Aparo ni sirikal mar Kenya onego bed ni tiyo gi yo mar ng'iyo ni en ang'o odhi bedo gi impact mane mano mokwongo penjo mokwongo ma nyaka sirikal mar Kenya penjere ok ni wadhi choko pesa di
kinde ka kinde yudo ni sama itimo igoyo budget mar ikomenda higa ka higa to ibro ng'i ni gikwongo giketo chenro kaka gidwa tiyo gik ma gidwa timo kaka gidwa tiyo gi pesa kae to gidok komachielo to giwacho ni koro wadhi yudo pesa ni kama mano ok onego bed kaka onego go budget mar dongruok mar piny moro amora. Nyaka ikwong ichak ni ere pesa ma an go kae to kiseyudo pesa ma in godo tere gi kaka idhi yude tikori penjo ni to pesa ma an godo ni adwa tiyo kode nang'o. Iyudo ni budget wa mar pinywa mar Kenya bedo driven ichwalo kod kaka wadwa tiyo kode. Wakwongo wawacho ni wadwa ng'iewo law, adwa gero ot, ichalo ng'at ma tiyo to kar mondo ipenjri ni to mshahara na en pesa di dwe ka dwe mondo igogo budget ikwongo ipenjo ikwongo indiko gik midwa timo adwa dhi nyombo adwa gero ot adwa ng'iewo wuoche adwa ng'iewo law ka tilo indiko pesa mibiro tiyo go te ka tipenjori ni koro idwa yude kanye ka tichopo ni abro holo loan adwa timo gima kama. In short gima temo wacho ni en ni Joyce problem shida ma wan go kaka piny mar Kenya bende ahinya icholo kod gik moko mwaketo e budget kata gik moko mwagoyo ni wadwa timo ma ok wanyal timo. Mamoko kuom gi onego bed kata ni watimo kuom higni mathoth matin wago okang' kwatimo gi mok ni wabedo gi gimiluongo ni an ambitious budget. Koro aporo piny Kenya kod ng'a madwa twang'o law ka dendi tin to ng'iewo law matin moromore kodi we kawo law maduong' irwaki koro ichalo godo ng'at moro scarecrow moro gimi rabuog godo winyo moro mokete puodho mok ginene. Ka in gi pesa matin kaka wachi ni kuom ranyisi ka oshuru marwa ok ma kaka wantiere mok wamedo moro amora nyalo miyo watim mana dongruok ma chal marom kama to mano ema mondo waketi mondo watim mondo japiny kik timre nade kik hinyre waket mbi marwa e bero kembe wa mag loso gik moko e piny Kenya ka mondo kaka jawinjo moro nowacho ni waweuru omo gik moko kwa kele pinje ma oko kwa uso to gimomiyo mano timore gimiluongo gi dho ngere ni importation timore nikech nengo mar loso gigo e piny mar Kenya ka ni malo kuom ranyisi kikawo nengo teko stima ni malo mogik e piny Kenya ka kipime kod kata pinjewa mag libamba omiyo ng'ato neno ni onyalo ng'iewo gimoro oko mobi ouse moloso ohala mopogore gi kano chako mondo timre nade olose pinywa mar Kenya ka. Koro onego walos lwasi maber kaka sirikal mar bero gigo mwanyalo loso ka aneno nyoro ka piny mar Makalda ka sirikal maduong' ka achiel gi mar gweng' ma Migori County ne nigi chenro maber mar gero gimiluongo ni industrial park manyalo kelo dongruok. Mago e gik monego watim waket mbiu marwa e tiyo gi pesa e yor gik manyalo kelo bero piny mar uchumi mok mana ni nyiche chien kucho niwinjo kiwacho ni wuodhe odwa bedo mang'eny wawuotho ahinya te wuothe gi gik miluongo ni foreign trips e wuodhe gi ang'o magwa kelo ne piny Kenya minyalo kwan bende watiyo gi pesa wa kaka piny Kenya e yo makare king'iyo budget mar Kenya no kibet kode piny be nitie gik moko makawa kole matin mwanyalo gole mondo mi oshuru mwakwayo ni mondo wachok kuom japiny ni oduok piny. Ng'eni oshuru iketo mana malo nikech budget odhi obedo malo budget marwa ni malo kabisa wan gi a very ambitious budget manitiere gik moko ma an kipenja kaka japiny to nego wagol wanyalo timo gi ndiyo to wanyalo timo gi yo ma mos ma wawach ni higa ni watim matin higa manyien watim kama higa machielo watim koro wawuotho uta mos kwago okang' mondo japiny kik hinyre nikech japiny kohinyore to wan bende wanyore. Wang'isi gimoro nitiere miluongo gi dho ngere ni disposable income tiende ni pesa ma ng'ato bedo godo e lwete tok tiyo kata tok loko kosegolo matumizi manotiyo godo ka kod kacha pesa modong' godo pesa ni emitiyo godo mondo ing'iew godo gik moko to kaka Eric wacho nitiere osuru ting' diriyo nitiere moro miluongo ni income tax manyiso ni osuru ming'adi e yor pesa miyudo kuom timo gimoro kata obedo ohala kata tich mondiki to gi miluongo ni consumption tax tiende ni mago ma koro ing'adi kopo ni koro itiyo gi pesa no king'iewo gik moko. Koro sama pesa osedok piny to pesa ni emidwa ni koro idog idhi ng'iep go mondo chako ng'adi oshuru moko ma iluongo ni consumption tax mag VAT ginigo ka gi kacha nyiso ni koro ok wanyal choko VAT maber nikech
disposable income odok piny, pesa mitiyo godo dok piny. Kuom ranyisi kanyo an gi siling 100,000 manyalo tiyo godo dwe ka dwe, anyalo ng'iewo godo fuel akete gacha, anyalo ng'iewo chiemo ka gi kacha. Kodok piny modong kata siling 40,000 to ng'eni kata fuel koro anyalo amua ni kadhi tich to adhi mana tich wik mochula mshahara no kende madhi gi gari, ndalo modongo adonje matatu ora wuotho. Sama ok ang'iewo fuel nyiso ni sirikal bende ok yud usuru mane giparo ni mondo gichoke yo mafuta cha. And kata sama koro adok ni koro abedo gi nyithindo penta kono gini koro sani ok wabing'iewo chak, wamoro madho strungi kata waruo nyuka. Nyiso ni koro pesa ma ushuru mane sirikal geto choko e chiemo kata ka ng'iepo cha koro onge. In short ende niya nitiere tudruok e wach disposable income to gi usuru mibro choki consumption taxes machalo kaka VAT. Koro nyaka wabed gi gimiluongo ni balance, wapim gi mondo giromre mondo mi uchumi mar Kenya odongre yo makare. Ka ok kamano to wabiro bedo kod chandruok. To machielo kendo manyaka wang'e ni piny Kenya ok ochung' kende kinyo gi weche mag uchumi. Nitiere gik moko matimore pinje maoko mabende tuomowa kaka piny mar Kenya kendo miyo ngima mar dak mar dhano bedo malo. Kuom ranyisi king'iyo kaka iwilo teko mar pesa mar sirikal mar Kenya kipime kod dola obedo odok piny, manyiso ni Kenya pesa mar Kenya koro onge gi mbi ahinya kipime kod dola. Ka ng'iyo aparo ni tarik 15 dwe ni nyo en nowilore kuom siling achiel owilore gi siling 146.9 kanyo, manyiso ni watiyo kamondo kore ng'iyo kata gimoro nikech wan wang'iepo kwa golo oko to wang'iepo gi dola kata loans mag wan ma wan godo ola ma piny Kenya nigo ichulo kod dola. Nyiso ni koro watiyo gi pesa mang'eny. Loan mane en kata kuom ranyisi kane iolo loan mar 3,000 ka koro idhi to ne iole i dola, ka koro idhi chule tidhi chule mang'eny nikech 3,000 ni ka koro iwilo dola pesa i dola mondo iloki to itiyo gi pesa Kenya mang'eny mondo kichop 3,000 cha. Koro en gik matindo tindo manyaka watim mar kaka pinywa mar Kenya mondo walos mbi mar wilruok mar pesa mar Kenya no kipime kod dola e yor bero gik monyalo timo wan wawegi kata loso lwasi maber mondo mi japur kaka jok mapuro kata let's say chai kata kofi kata maua mitero oko gi nyalo tero gigo oko nikech tero gi oko wan be kore chulo wa gi dola to mano nyalo konyowa. Koro aparo ni gin gik mang'eny ma sirikal nyalo timo to kama wantiere sani to ok wantiere maber to bende king'iyo medium term tax strategy mane wawacho no bende ok ane ka nitiere kata mana thoro ma sirikal nigodo mar duoke piny, manyiso ni japiny nyaka rid dende nyaka jing dende nikech mbele ok ber ahinya. Wagone Nyasaye erokamano nikech nyocha okelo koth. And aparo ni gimomiyo japiny kata ywak to ok ywag ahinya en ni pur ariyo moluwore gi Nyasaye osekonyowa nyo wayudo cham kendo kata debe ni nengo mogo ni malo to an gadieri ni ji mang'eny mana kaka an oda ok arundi ji mang'eny ok rundi wan kod cham e gweng'. Dak kwa mana nyikwa Ramogi ajwang' ni kik waus cham ka nyocha Nyasaye omiyi cham maber ikayo kan chambi no dembri kode nikech nengo cham ok bi bedo maber kata ka embele ka. To walam Nyasaye kendo aneno ka koth osechako biro, jowa manyalo puro wadogure puothewa watiuru matek wapur so that gik ma wanyalo loso e dala wayude e dala mondo kik wabed ni koro gik moko te mondo wachiem nyaka wagol pesa. Mondo mi atiek ilero kanyo makare ahinya Molin yena mar mondo mi atiek kodi okinyi makawuono. Wachni mogik iseng'iso jopiny ni geno to onge warid manokanda. Wachni mogik watieko kodi twak marwa okinyi makawuono kapok atieko kod Eric e studio kae Molin. Wachna mogik en ni Eric ne owacho ni wabro bedo gi gimiluongo ni public participation e weche gi te kabiro biro. Akwayo jopiny ni wawuoguru oko samo luongwa mondo wachwal pachwa, wandikuru memorandum. Wan kod ratiro kaka jopiny mar chung kendo kwero sirikal nikech sirikal tiyo ne wan ema wandiko sirikal. Moluor ker mar piny William Samoei Ruto nondik kod wan ema wachung wagone kura baito wamiye tich. Koro nyako tim mana gima wadwaro. Wawuoguru oko mondo wachwal pachwa e weche gi nikech gigi biro hinyowa kaka oganda ka ushuru omedore waseng'eyo sani ni nitiere chenro mar medo ushuru go. Wawuoguru oko wachwaluru pachwa wandikuru memoranda mondo ka weche go okelnwa mondo wage to wabed kod paro mani wadwaro ni sirikal nyaka tim kama mok kama. Erokamano ahinya Molen Achayo amano CPA Molen Achayo ka nitiere kaunti ma Kisumu kuom machwalo dundi kotudore kod twak mabende ne wantiere godo kinyi makauno. Eric
abiro korka kori onego bed ni sirikal tiyo kod yore mage mag tax adjustment kata onego bed ni ging'iang'o kapok gimedo osuru mapacho kae kaachiel kod wachne mogik mana mapiyo piyo ka watieko thuolo marwe morumo. Achiel kuom gima sirikal owinjo bed ni ng'iyo kapok gi adjust taxes en cost of living. Number 2 en public involvement, public participation. Kora ariyogo ginyalo timo mang'eny mana kaka Muli owachono. Gima nyalo wacho mogik, adwaro chiwo gimilongo ni advice, medo paro ne sirikal to gi policy makers. Nitiere yore mege nyalo timo mang'eny ka gitiyo mana gi yore mar osuru ni to stimulate economy rather than increasing the cost of life kata increasing prices. Achiel kuom gi en boosting kata gimilongo ni attracting investment through gik miluongo ni depreciation acceleration. Number 2 nitiere gik miluongo ni tax credits maginyalo timo mondo mi sirikal boost gik miluongo ni economic stimulus mondo mi productive units mag country ochier moloyo kar medo nengo all the time to gi medo osuru gik moko mainyo jopiny machalo kaka fuel giti kod osuru attracting investment mondo economy ochung ging'eyo yorego achiwo mana ariyo kende modong ginyalo penja ka gidwaro. Ilero kanyo makara inyowacho kanyo ni sirikal onego bed ni ng'iyo cost of living mondi kapok o adjust uchumi mapacho kama tene ni ka nengo ngima ni malo to giwe uchumi ka osuru kama ntiere kose gitimo nang'o. Tiende ni nengo ngima kani malo to disposable income mane Moli wacho chane piny. Tiende ni koro gima gi jopiny ng'iewo onge. Koro japiny ni kichaki imede osuru to nasewacho ni osuru en gi mag koro manyo yore machielo mag dak. Owinjo bed ni gibiro gi yore moko mopogore gi yore mag cost of living. Tiende ni ginyalo chiwo yore mag kaka ne gi implement issue mar fertilizer. To nasewacho e chonro ni fertilizer was not enough nikech nitiere gimiluongo ni seedlings, nitiere gimiluongo ni cost of preparing puothe mago tene ok gi involve. Maga gik mowinjo bed ni gitimo rather than implementing simplistic measures machalo kaka fertilizer only. That is not enough. Koro owinjo bed ni gi expand gigo te. And again, economy mar Kenya duong'. Owinjo bed ni ng'iyo all sectors. Tourism, ang'o, jo Kenya kamoro amora ng'ato dake gitimo gik mopogore opogore. Sirikal owinjo bed ni ging'iyo mago te. Erokamano ahinya Eric Odera kaachiel kod ina CPM Mole na Chayo kuom kawo thuolo mar RuuPiny ma kawuono bi watwagi kotudore kod wach mar osuru masani koro bembo jopiny. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni bende iluwo twak kamoro amora ma intiere achiel kachiel okinyi ma kawuono thuolo marwa emorumo kata kamae mano mbaka ma kamae pod wanyalo goyo kendo odiochieng' machielo kalure ni maen mbaka mamulo ngima jopiny. To mana kaka Mole no wacho ni pod inyalo bedo moridore warid mana kanda kalure ni nyaka wabed mangima to kendo nyaka wang'i kaka wanyalo dak kata bedo ni ngima tek matamra gi nono. Gikanyo mochopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka Oromo kinyi ma kawuono elojogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni e yo makare mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao mane antiere godo kinyi ma kawuono kaachiel kod director marwa kaachiel kod jogo picha jomak duol wagonero kama na inya kuom neno ni chenro ma kama obiro ne Nyako Ramogi Ajwang' e yo makare. Oriti masani ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Oduor.